Kwa kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto omiyo jagoro mar duond bura mar UDA men Cleophas Malala kod jotelo mamoko adek thuolo mar donjo e buche jotend migepe ma pacho kaendi. To kata kamano, okang' ma koro okaw gi jatend piny Kenya no ineno kama odhi ataro gi chike ma thurka. Lydia Okeyo leronwa wachni maler. Paro mopogore opogore koro medo nyuolore bang' jatend piny Kenya William Ruto keto jotelo ang'wen go thuolo mar donjo e buche mag jotend migepe ma pacho ka bang' jotelogo chamo muma e kar jot mar jatend piny Kenya. Jotelogo oriwo jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala, jang'ad rieko e weche mag uchumi David Ndii, jang'ad rieko e weche mag arita ma pacho ka Monica Juma kod jang'ad rieko e wi weche mag ratiro mag joma mine Harriet Chigai. Kaluwore gi katiba ma pacho ka, kare 152 yango malong'o jokanyo mag buch tend migepe kama oting'o jatend piny Kenya, jalup jatend piny Kenya, Attorney General ma pacho ka, jatend jotije piny owacho ma bende en jagoro mar buch jotend migepe kod jotend migepe duto ma thurka. Okang' ma kama chal gi mano mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nokawo, mano mar yiero Raphael Tuju kaka jatend migawo ma onge gi migawo. E romo manyoro nobagi mar jotend migepe, winjruok nyo obedo mar chugo komiti moyiedhi ma owinjore onon midhiero mar gope ma ibandho sirikal mamalo kod mago mag counties. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend migawo mar somo men Ezekiel Machogu onyiso